county timo mondo omigi kik bed jotend county oningo map out regions based on gima luongo ni competitive and comparative advantage. For example, kopo ni en Ugenya, ang'o ma Ugenya ber godo? Mano kila county oningo map out sub counties mage. Okada ni mana sa manifesto cha e magi golo ni Karachuonyo North Bergini, Karachuonyo South Beregini, Suba South Beregini, kia Makalda Beregini, to kisedonjo office koro widhi wil. Kopo ni gi map out pinjewa magi neno ni sub county ka sub county ang'o mobergo. For example, sub county ma Suba South iyudo ni en benjali agribusiness, waonge gi mining. Mwanyalo timo to gi fishing ema majorly timo. Koro county government oningo los annual development plan based on gima gwenge nyalo timo kata nyalo produce. Aeto gichako gipuonjo ji. Ma omiyo koro CFA dwaro ni otud record gi mondo wapuonje jo communities wa, societies wa, mondo ging'e how to prioritize kata kaka ginyalo utilize the natural resources mondo gwenge wa odongre. To sama gitimo ma public finance bende wakwayo ni mondo giti godo prudently. Jopiny nyaka puonji committees matimo project management committees kan obed CDF, obed mar county government, obed ma national government, other projects, be jopiny ong'eyo ni magi pesa mobiro piny ka mondo omi okony jopiny. To what is their role? Tich gi en ang'o? Mar rito ni nyaka ang' auditor general wuoyie ochiw report koro chalo ng'ato timo postmortem mar maiti to ng'ato osetho. Wadwaro ni jopiny ma oluw yor kaka pesa tiyo. Magi gik manyalo kelo investment e gwengewa. Koko tim mati bro yudo ka devolution ji nyalo ywak ni pesa odeko. Pesa seche moko yes nyalo deko. To kineno recurrent expenditure be koro kawo a lot e counties. De wakwayo governors wani mondo gi prioritize kaka ginyalo ang'eyo ni gin gi burden already. Nyi neno moko ywak kata Migori kocha mano okawo kum local authorities. Iyudo ka gin gi jotich mang'eny but productivity is low. Koro nyaka gi balance mondo mi percentage maduong' mar pesa duto mochoke counties ber ka sizable oningo beni dhie development agenda. Magi gik mabro konyowa. Mogik oningo beni wan kaka Joseph wa encourage county governments mondo mi omany other sources of support ma kum development partners. Akineno sani kata gik manyo timore Homa Bay. Kupeni industrial park gik machalo dongo gero kuonde ma ji nyalo timo weche mag value addition kaka industrial park matimore Homa Bay to ge other places ka. Magi emabro miyo gwenge wadongore nikech koro jopiny neno ni kata ka gitimo pur kata joma timo mano wala e yore mamoko nyalo yudo yuto ge tingore dhi malo. Aeto mogik en watemo jiwo oganda mondo diversify. Piny ose change Lydia. Kineno climate change weche mag aluora gi. Kata ken owala mitimo nyaka ng'iye ni to diversification itimo gik mopogore mondo mi yuto ni odogi. Kata ka ng'ama jalupe nam naneno kaka jolupo ywak kacha. Sani gears mage mwatiyo godo. Mashinde mage mwatiyo go. Ken pur mashinde mage mwatiyo godo. To kata kopo ni joma nigi small industries itiyo gi mashinde mage. Gin mashinde mage keto production cost dhi malo. Aeto kange dhi e chiro to koro kinyal yuto ni koro dok piny. Magi mwatemo mondo mo wa encourage oganda wa. To so far amor kod kaka governors watiyo nikech gisetemo aneno ka gwenge wasani dongore. Iyudo ng'ato nyachako moro kochako puro ndiko joge ne moko matin sizable industries jitimo kidhi kuonde ma Migori gini ka yudo nitie some production jitimo tie ng'eni mwalo wa ji produce nyaka chicken feeds. Gima nok timre chon. Oganda sani time. Oganda time. To chon ne wabinyo nyaka ya koch bikawe Nakuru, idhi kawe Thika. Koro magi gik manyalo miyo oganda wa mondo pick up. Otherwise, ka wabro ywak ni serikal okotimo ma to kibi konyowa. But I encourage leaders wabe prioritize ong'i kaka ginyatiyo goganda resources mimiyo wa matin ma sawa sana koro broad based. Omiyo wa thuolo manyaka koro wabe wakwany gimwa nyalo yudo mondo wager godo. Teleparo nade broad based ni mana nyingi